Achako kod nikech yo mokalo chien apini options mage mana Raila nigo. Yes. Bang'uok Mano wami options adek. Yes. But achiel mwaneno kotiyo. Though ni sama wami gi ben waneno ka achiel ni madhi tiyo. Yes. Nikech wacho ni kineno kowuotho katudo. Yes. To tiende ni en atudo. Kowuotho ka gweno to en gweno. Options manen go ne en tiyo gi Rigathi Gachagua, mineno ka ok nyalre nikech gichalo guok gi rombo. E consultation mage ka be nyowacho ni jamtego cha konya tiyo go. Ok onyal tiyo godo. Machielo en chung kende. Kaeto mar ariyo ne en riwre gi William Ruto. To Victor, wakungo wach ni king'iyo mood sama ne gini bedo signed to en ni piny no barore diere. Oganda ma support Jakom pile nyomor. Ma bende ng'iyo KICC kacha dhano no dhi to jogi no oa kure. To apenjre gi Ken ni bang' dakika matindo jogi oya kure. Jogi luokore oga bal. Dhano luokore oga bal KICC mapok none. Victor, en ni oganda ma osebedo tok Jakom kuom thuolo marabora ne go dware gima nyalo golo negi wich kuot ma gisebedo godo gi siboi ma gin godo. Ma osemako gi kuom thuolo marabora. Omiyo samane jatend piny gi William Ruto gi Jakom obiro wang' achiel ni en gima nwaneno ka biro. Makmana ni sama koro no chopi ni dhano yudo kaka re na dier ma koro William Ruto no tera yie. No tera yie nikech wendo ni nyocha no se yie. Koro no kelo mana yie. But king'iyo gik manyo gilose gi Victor, tibiro ng'iyo ni Jakom nyogo kwano moro mariek. Jakom okodonjie gini gi wiete. Nyotang kendo nyolimo pi. Nikech nyowacho ni this agreement does not form this of a coalition. Yes. Of a coalition. Victor, gima ni kanyo miluongo na agreement no. Ne chalo mana press statement. Nikech king'iyo agreement gi MOUs kaka bedo ga framed, Victor, to ne di ni inwango gimoro kanyo malaro mana pages moko 50 mia gi wiye man gi legal backing. To gik mane ng'iyo ka en gik mane nyalo luongi Arambe State ginana Auskacha ginana Stairs kacha kata mana Orange House kacha isomo gika to jofwambo dhigo nikech onge gima nyien manowuok kacha. Mimwe gi weche ariyo ni nitiere samoro agreement moro man kamoro manyo okwaneno. Kao kamano to ntiere kaka Jakom nye podo yua wiye poko biro maber mantiere weche moko ma podo kiloso nekech Victor ni weche apargi gima oko wachnwa. Yes, e wach gima oko wachnwa e wach kane ng'iyo kata mana body language mar William Ruto oduogo gonyore mana ko wuok koko neno oganda makwar ma Jakom nyo yuane. Seche duto kane ng'iye kata kane obet kacha tineno ka en ng'at man gi parruok gi kiondko mang'eny. Apa ni Rick biro yie koda ni neno ka pache dang'ni kata sama ni neno somo gi chato wapenjore to ere kaka wuot sugoi nigi wasi malich machalo kama. Mi bang'i ko wuok oko to oneno